Odiochieng'ni mar Tich Abich, safar mar Sambaza Furaha na Safaricom dhi nyime e gwenge ma Nyanza. Kawuono moro chopo e gwenge ma Kendu Bay, Homa Bay, Rodi Kopany, kendo bro chomo nyaka Wendo, kendo rumo gi Migori, ka safar ni mar Safaricom omakore gi kambi fwambo gi keyo mar Royal Media Services, ma bende en madhialo higni 24 nyaka ne chak kambi tudruok mar Safaricom. Watudore gi jafwambo marwa gi e kinde ni VOJ mantiere, obro nyisowa kama entie, ageno ni kanyo Rodi Kopany, obro nyisowa ni to wachal nade, to kwan mar ji mawuok oko mar winjo ote mar Safaricom gi RMS rom nade. Machiegni VOJ. Erokamano nya Father Milton Jakabla, kaka isewacho ne jopiny ni sani wan road company kata Rodi Kopany, kama bende Safaricom Sambaza Furaha hii Krisi kachiel kod Royal Media Services ma oting'o Ramogi FM gi Ramogi TV ogo kambi kaka kawuono. Akaw thuolo bende mar wacho ni happy birthday Ramogi TV, higni 3 nyaka nochak keyo lendo mage e piny luo gi Kenya mangima. Mano aketo tenge, to kata kamano gimokelo kama duong' ahinya en keyo mor ne oganda jo Kanyanam kokalo kuom chenro mokelo kanyo kod kambi mar Safaricom kachiel kod Royal Media Services. Motelo gokinyi ne wasingo ne jopiny ne wadhi Kendu Bay, wachako to kata kamano kaloro kod chal ma ok nyal geng' ne waloko program matin. Ne wachako gi Homa Bay Town, gi sani wadonjo Rodi Kopany, kowuok Rodi Kopany wadhi nyaka Rongo, kowuok Rongo watieko cheduto kawuono gi e dala mar Awendo. Milton, ji loyo mich mopogore opogore ka, wan kod diek miloyo, simbe be iloyo ka, credit iloyo ka, wan kod t-shirts, umbrellas iloyo ka, gwen bende modhaw iloyo ka. Mich mathoth ma Safaricom koro wacho ni erokamano ahinya kuom bedo kodwa higni 24 ka kambi ma ugeno e weche mag tudruok. Ka ok aketho kinde, agombo ni abede gi achiel kuom jodito mag kambi ma Safaricom, wagoye kode mbaka kaluwore koda chenro ma kawuono ni endi. Mokwongo ibiro chako gi nyingi ni in ng'ati Safaricom ka imako lemo mane, to chenro madhi nyime ni inyalo wacho ang'o? Amoso jorodi. An nyinga en Lucy Laveva, tan Customer Director Obsession Safaricom. Wachako safarwa makawuono, wachake Homa Bay, wachopo kae Rongo, wachopo kae Rodi Kopany, kaeto wabodhi nyaka Wendo, wabodhi nyaka Rongo, wabotieko the day Migori. To salams mwakelo nuko Nairobi en wabiro Sambaza Furaha. To agonu erokamano ahinya joka Rodi, ubiro jo mang'eny kabisa, wamor kabisa. To customers wa oherowa kaka wabe waherogi. Wabiro pogo mor season ma Christmas ni, to kaka wa celebrate 24 years, to wadhi nyaka 24 years next year 2025. Wamedo manago nuero kamano ni wat without un Safaricom be ok dichung'. Erokamano uru. Erokamano nya inyalo nyiso bende ni to mopogore kod keyo mor. Bentiere messages kata ote moko mungiso customers magu e kinde ma caravan ni wuothe gwenge mopogore opogore, to gin ote mage? Yes. Ote bedo kuom page mi ma window everywhere. Allow me to speak Luopian. The customers are asking us everywhere we go, how can we confirm and assure them of safe, reliable, always on services? Manoni services ube gin safe. Number namar sim bengato diud without rusana. To gimodo nyisoji ni customers wate ni Safaricom and committed. Wame hakikisha ni watu yogi technology mawango. Mondo simikao, namba ni mingo, pesa ni mingo M-Pesa. Gikmoko temitime simbi, en manasiri ni, emomi youdi ni kipin. Wawoto sani ka wapenje uni angoma kendo wanyalotimo maber zaidi. Angome muneno ka wachwanyo kuma network okoromo, wamedo, ni wachunyiso wani network okoromo ka, duke ni okoromo ka, service okwayud ka, mane gimomi wawotho, wankodu, wawotho kanyachiel mondo warekebisha gigote. Erokamano ahinya kwa mkajua Safaricom wanasikiliza giwinjo kendo gichopo dwach customers magi e yo mowinjore. Mopogore kod mano ka watieko Milton, dang' aher kawo thuolo mar wako achiel kuom joma oloyo gweno ka. Iluongi ni ng'a? Iluonga ni Omoja Timon. Rodi Kopany, an jaohala ja boda mariembo Rodi.
Aneno kilo gweno gi sambaza furaha gi Safaricom ka. Idwa dhi loke kado kose idwa dhi pidhe? Amora ahinya ne jo Jambasa gi jo Safaricom gi Ramogi TV gi Citizen. Kuom miya gweno. Gwenda ni ok adhi uso, gwenda ni an gi nyiburi ndala. Dhi toko na tong' mang'eny. Nyakoso thuon ma gwen nyalo toko go. Kwa hivyo pesa mar nyalo dware gweno ni onge kata achiel. Adhi pidhe. Badi Safaricom okelo ni Christmas mapema. Amor kabisa. Christmas donjo na chon kapok ogik. Ero kama na nya. Milton, okang'eyo ni be in gi penjo mora mora. Kanyo bendi wache dho European. Awuoro ng'at ma bende dwa tero thuon gweno mondo kony. Ero kama na nya VOJ. Wageno matudore kodi kendo mondo wawinj mathoth kowuok Rodi Kopany. Erokamano Nyakaramogi, bang'e yudo mago eko wadwa kawo yweyo mokwongo e chenro mar migago ka waduogo pod wabiro bedo gi mathoth omiyo kik idhi mabor. Ulikuwa unafanya nini wakati ulipigiwa simu? Nilikuwa tu job zangu za kawaida, nikapigiwa simu. Ma 1212 hapa Nairobi. Yes. Kwanza shikilia goodie bag yako. Alafu shikilia check yako pia. This is your check of 50,000 shillings. Hakikisha jina imespeliwa vizuri. William Mudhui. Bahati iliyoje people. Niko na wife wako kwa nyumba, sasa ana kitu anafanya na